Nairobi. Kwa imbo mar piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto osingo chiro kembe sukari mantiere imbo mar piny Kenya mago mosepodho kuom kinde malach kendo guro masinde manyien mago mane ni chenro mag kembego oduoge wang'e. Jatend piny ne wuoyo e kaunti ma Bungoma kama pod odhi mbele gi timo limbe mandala beach kama bende osingo ya boma Bungoma kendo kete ngadho mar boe madongo kaka yor chopo singo mag dongruok mago mane omiyo oganda e kinde campaign samage. Elimbe mare mandala biche imbo mar piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto kawuono nogo tache kaunti ma Bungoma. Ruto noyore nyasi maralam kama notene gi jotelo mamoko koting'o kodaka governors bura ma imbo ma piny Kenya. Ruto singo ne piny owacho mare biro chulo gope ma kembe sukari man imbo mar piny Kenya nigo gino mosemiyo kembe obedo kod ng'ikruok e chenro magi kuom kinde malach ka bende osingo jiwo pur ni yang' e gwengego kaka yoro chiero kembe sukari go. Tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. I am going to commit public resources for cane development to make sure that we develop cane. Tutaweka pesa ya serikali together with the formula we will have katika kuweka machine mpya ya kusaga miwa hapo. Bende osingo ya boma ma Bungoma kendo kete rang'iny mar bombe madongo midendo ni city ka bende osingo ya paundege county no makoro biro konyo chenro mag wuodhe kod ohala. Tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba ndege kiwanja tutahamisha iende pale Matulo. Matulo si mbali, 15 minutes umefika. Mimi nataka governor wetu anisaidie enda uongeze 30 acres ijaye eka 100 na ufence. Ukifence na uongeze 30 acres, hii na surrender, tunafanya inakuwa town. Tunapanga maendeleo ya Bungoma hapa, expansion ya city, na tutasaidiana kwa kuplan. Ruto singo bero weche pure county no kojiwo jopur mondo mi omed tiyo makare gi mbolea manengono ne piny ma piny owacho osebedo kachiwo. We are going to eliminate the shame of hunger in Kenya by increasing our production and our productivity, and it is through supporting farmers to be able to produce more. Tunawapatia pesa bilioni 10 ya kusaidia hawa wakulima katika seasonal credit waweze kununua mbolea. No sire gi jotelo bura hinya to mago maya imbo mar piny Kenya duto manonyiso mor margi gi chenro mag dongruok makoro piny owacho singo ne oganda joabaluya. Umetembea na unazidi kutembea na yale ndugu wetu amesema kwamba watu wanasema umeweka Kenya on the election mode ni kwa sababu walikuwa nafikiri ati wewe utakuwa mzembe. Sasa wamekimbia, wanaona the pace you have set is a different pace and we have to move together. Limbe Ruto biro dhi mbele kuom dala biche imbo mar piny Kenya ka jodak makono ntiere kod geno ni singo go mag dongruok ibiro ketie tim.